Ang'o mane timore? Keny okethore chuth. Nisenyumo nyako, usekethoru, nidok iwaro dhok, koso ang'o mane itimo nang'o? Ka keny okethore, tiwaro dhok. Sama iwaro dhok ni, nitie dhok ariyo madong' kucha, mokwar. Dhogi koro wawinjo ni nyuome dhok 15 to dhok 2 dong', koro imiyi 13. Koro 2 modong' achiel dong' kuom jamni monegni. Kata konegni jamni 4, mano osedong' gi dhiang'. Machielo dong' kuom kawo nyako masilili loko dhako. Nyako masilili. Ne nitie gimoro miwacho ni giringre nyako. Atiane mano bisewinjo? Pok awinjo, lakini awinjo kamilero no. Nitie gimoro miluongo ni giringre nyako. Nyako mapok oromo gi dichuo. Yes. To nitie gimoro kanyo ni giringre. Kendo giringre no. Ng'ene kano mak nyako. To kaso mak nyako. Mosedhi kata wagwe. To chopo kama koro nyiri maka gichokore dhi dala gi kuma gine kucha. Wagwe kucha. Iwacho ni gidhi omo ndaria. To omo ndaria no. Ema gidhi manyaka giyud ne nyargi mano selok dhako ni. Oyud giringre. Giringre go. Ni kao tago. Temi ywe giringre go. Koro nyiri modhika. Nyaka akikisha ne gini nitie. Maka onge nikech gine ming'ade dhiang'. Maka onge to chiemo ng'ad dhiang'. Ka keny okethore to ng'ad dhiang'. Gino ka onge to ka keny okethore to ng'ad dhiang'. Okay. Koro miyo kane dhok keny okethore. To ka onegi jamni kata moloyo dhok 2. To kawo dhok 2 to gi mar ringre dhok 3 madong' ne joka. Koro ma nyiso ni jaduong' kaka onyako to bahati marach okatero dhok dalagi, mano ok chiega. Mano nyiso ni ok chiega. Mano ok chiega, mano osiepe. Kata usemna nyuolo kata nyithindo 3, 4. Mano osiepe. Koro kapona akendo abedo gi nyako wanyuolo koda nyithindo 4 3, to awi marach Nyasaye okawe. Koro kadwa ike. Nyaka nyuome. Mano nyiso ni anyuomo maiti koro. Kapok onyuom, kapok gol dhiang' osiemne joodi kama. Ok wike. Dong' anya winjore gi jodalagi ni miya machiga asejal. Ok timre. Nyaka ugol dhiang'. Chunore kata nade nyaka. Kata en mana dhiang' achiel bora ni gol. Anyuola nyaka chul dhiang' achiel.